Adokero kamano Panambati. Gima jatend piny owacho weche manegi teko kendo weche maneno mbele kaka onego wadhi. Achiel kuomgi owacho ni kik wati kendo wawegi ka in e odi, kik iti atiya kin kendi mok involve neighbors, nyaka uwinjru mondo through consultation ekwaloso gima nyalo konyo jo Kenya duto. Gino waneno kata korka irrigation projects. Yes. Nyaka wa involve the farmers. Magi on the project. Eka sustainability nyalo timore. Sama koro wa hand over kagi on the project, and that is the way forward. Yes. Kwa kao ndalo moko na dhi Israel. Kora penjo gi to unere kaka usedhi mbele gi irrigation maber. Yes. To wan to pod wan chien. Owacho niya, ne giwacho nani gima ne gitimo ne giluongo jogi mani oko ne gipogore kane lweny ng'eny ne moko nodhi koni moko dhi koni. Giluongo jogi mane girieko mane gi ujuzi mondo gibi to gibed piny to giwinjre kaka ginyalo timo wach agriculture to gin be magionge pi kata maber. To ema koro sani giloso gik ma moko watiyogo mana ei Kenya ka nikech ne gidhi giluongo jogi manyalo mane togetherness mwawacho manyiso ni an koro an engineer. Ok ochuno ni engineering ne ma nyaka tim kende. An be nyaka contribute e wach farming. Ma an be nyaka bed gi puodho manyalo timo. Ma ka the elite obedo involved in farming, wabiro bedo gi farming ma nie class mowinjore. Because an kata ka dhi timo farming, ok abi dwaro a lot of education mondo abed educated to undertake it. Okay, ka wawe mano, wadhi korka mochako wacho en uncultivated land. Puothe ma ninda mo ok opur. Jowadwa wapuru puothewa. To gima tamo wapuro puodho nyalo bedo pi, ka pi tin kata koth tin. Tamano e gima nyaka watim kaka koro owacho kamano no nyiso ni nyaka wa tim matek mondo make sure ni irrigated agriculture odhi mbele mondo jopur oyud kaka puro. Kwa yudo kaka irrigation konyowa. Mane wamedo dam Mwea. I'll give you an example. Yes. Ne wawuok from 11 billion economy to 16 billion economy. Lowa kuja mwachako watimo cha nigi 9 billion economy. Mano pesa ma jopur yudo. Koro onego wati uru matek mondo wa make sure ni economic pillar ni be wachoro mbele mochomo yo. Kwa chako kapod wang'iyo mano nitiere enterprises ma come up nikech irrigation madhi mbele. Kwa ng'iyo Ahero milling plant mane wan go ne nigi problem. Masani with the county government kwa collaborate mwacho ni with consultation we have another plant, milling plant mar rice. Nitie other small millers bene mani in Ahero there ma they are adding value to the rice mabedo produce kanyo through milling. Kendo miyo mon mani kanyo yudo ka giwuotho kata tiendara kanyo ka giuso mchele. Yes. Nikech milling mitimo ok moro manyachon mani igoyo gitindo e pany. Nago tindo rum. Igo e pany. Nigo e pany mamano gima natimo ahinya. Yes. Koro aneno kwadhi mbele ka wadhi kendo mbele kod technologies. Nikech water ni ema thagowa. Technology nyaka wabed gi technology makonyowa. Mwanyalo biro dhigo mbele maber kuom tich mar pi. Koro nitie water saving technologies. Mwatemo ni mondo wapuonjre, mondo wadhigo mbele. Research bende temo mondo konywa. Okay. Koro achiel kuom gi nyalo bedo drip irrigation. Moro nitie sprinkler, drip irrigation ma pi ton mana nde mane tie cham. Kata nitie sprinkler bende en bo kawo pi matin. Ok moro miyalo wala pi bwal. To mchele cha to koro nyaka wol pi. To mchele no be kata iolo pi be nitie technology mitimo. Ma en iolo pi matin ting'uso. Iolo pi matin ting'uso. Mano intermittent watering and drying. Koro mago gik mwa wanyalo timo. Right. Kwa dhi kendo mbele in technologies goyo pi gi sitima gi diesel is very expensive. Why don't we go the solar way? Mondo kwa say invest to wanyalo tiyo gi solar for 25 years
kwa timo mana maintenance kende to wayudo teko mar goyo pi koa e chieng'. Koro mage gik mwatemo timo that is the way forward, and I think it will help us move in the right direction. Erokamano ahinya. John, in ang'o miwinjo nikech engineer wabiro duogo mondo wang'e ni